Ageno ni rio maber jahera mar penj laktar ka wawacho ni ngima en mwandu. En ga morna mar bedo kod odiechieng' wapuonjore gik mang'eny mokalo kaka wanyalo bedo kod ngima makare. Iluonga ni Ruth Otieno. Yiena mondo mi arwake daktari wa odiechieng' ma kawuono obonyisowa ni nyinge ng'a. En laktar molony e weche mage kae to kok waketho kinde kata matin wadonje twak achiel kachiel. Daktari machiegni bang' ndalo mathoth. Kamano Ruth, ndalo mathoth ayie. Mor kawuono ka wan kodu kae. Gi nyinga Levi Onyango. Wood Game Kasagoma kendo gi Nairobi kae to atiyo Ngong kod Nairobi town. An laktar molonye tuoche mag dangni mag paro, mag dho ngere iluongo ni psychologist. Kendo amor kabiro kae mondo wang'i topic ma kawuono. Ageno ni oganda wa oikore mar winjo puonj ma kawuono wan godo kae. Dr. Levi wasega thoro bedo godo e chenro mar penj laktar kwang'iyo chandruoge mopogore opogore mag dangni mag paro. Ne waseng'eyo weche mag addictions kata tiyo kod gik moko e yo mokare. Waseng'eyo kata weche mag midhiero kata kuyo ka ng'ato nitiere kod kuyo mang'eny, ere kaka gino rocho dende. Kapo nono ni ng'ato oseneno chandruoge mang'eny, ere kaka inyalo gole kama ne entiere no mochako duogi e ngima makare. Kawuono daktari ine madwani mondo miwa topic post traumatic stress disorder. Hey. Post-traumatic stress disorder, anyalo wacho ni en buok mar del. Buok mar del ko buongo tiende ni system te obuok. Dendwa donge obuongo ni dendwa, tiendewa mago dendwa. Koro post-traumatic stress disorder kaka wawache no, wabro ng'iye, wabro concentrate gi the word trauma. Post-traumatic, the second word kanyo en trauma, traumatic. Manyiso ni en buok ma del yudo kaluwore gi gino ma ng'ato kale kata ma ng'ato nokale ma ne en gino makelo luoro kuom pach ng'ato kata mane ngima mar ng'ato. Koro iyudo ka ntiere gik ma ng'ato nyalo ga timo kata ma ng'ato ok nyal timo kaluwore gi buok kod luoro mane gima ng'ato kale no okelo kuome. To mane mwaluongo ni post traumatic, manyiso ni trauma moro nobede to bang' trauma no kanosebede ng'ano ka correspond kata kaka koro o interact gi aluora mare kata gi jogo ma en godo kande ok en yo ma ber kata ma onego bed ni o interact gi ji e yo machalo kamano. Mane mwaluongo ni post traumatic stress disorder. Wad moro mane post traumatic kacha iluongo ni en stress. To stress no wabro ng'iye sama wabro ng'iyo ni to symptoms kata ranyisi mage ma kineno kuom ng'ato ting'eyo ni en gi post traumatic ang'owa stress disorder. Disorder ne wacho ni en gino ma out of order, manyiso ni kijachiew ga saa achiel tiyudo kichako chiew saa 3 okinyi, manyiso ni isechako chiew e yo moro mopogore order mari mar chiew. Ka in ng'at machamo ga kuon mogo moro matin cha ichami tieke tiyudo ka koro ichako chame akwota otami tieke achiel no, manyiso ni sewuok e order mari mar chiemo, appetite mari isedonje disorder. Koro mane kaka wang'iye. Thothne ji luonge ni PTSD, kama ni kaka thothne ong'ere ga. Iwachonwa kendo ilere maber mokalo ni en midhiero ma samoro nomako ng'ato kata gimoro ma ng'ato nokale manobuoge kata ma nokelo rochni kaka dende tiyo. To ken del kende en obuongo, en paro, en dend duto te. To iwacho kacha ni ka en ga gima ka ng'ato paro to winjo kobuok kata ka en gima ka ng'ato neno. Thothne ang'o gini ma inyalo wach ni nyalo kelo PTSD? Mano ber penjo maber kabisa. PTSD ikelo gi gigo mathoth, to wabro ng'iyo gigo ma wan gi alworawa. Mokwongo abro tiyo gi examples ma ji ong'eyo, ma ji oseneno. Mokwongo wawacho gimoro kaka ajali mar ndara. Masira nyoro nyawaneno moro nyotimre kumoro manye ji oninde ji mang'eny, ji ariyo apani ema nyo survive. Jok ma nyo survive kande gibro tergi osiptal kacha dong gidhi ni mondo thiedhgi mondo gichangi. Iyudo ka joka nyalo bedo koro luoro moro mako gi moko dwa ni mondo chako idh gari moro kendo katere kumoro. Iyudo ka samoro onyalo ga paro ajali cha, tiyudo ka samo paro ajali no onyalo ga go koko kata ng'o. Wabro ng'iyo symptoms margi. Koro we wang'i gik makelo gi mokwongo gi. Ajali mar ndara nyalo miyo ng'ato develop tuoni. Mar ariyo en domestic violence. Mae is very common. Tungni mag udi. Manyiso ni ng'at mamiyo igoyo kata gi ng'at madichuo. Ng'ato nyalo bedo ni jaodi osiko ka timi nadi ogoyi
ne an gi jatuo moro mane nyisa ni lawe jaode ne bire ot kosemer to dwa nokel koko, ogoye olawe go panga, onyisi nyaka lwete kuma nong'ad gi pala. Koro iyudo ka gine mano waluongo ni abuse donge abuse. Koro iyudo ka abuse chande kodhi ahinya onyalo kelo tuo mar PTSD kuom ng'at mane undergo that abuse. Abuse moro en rape gi dholuo wacho nang'o? Bambo kata rocho ratich ma ng'ato. Iyudo ka maybe in ng'ama miyo kata ng'ama dichuo, ng'ato norocho ratichi kumoro. E utewa kuonde mwadake gi, wadak gi ji mopogore opogore, wadak gi wedewa mok gin nyithindwa, wadak gi uncles wa, wadak gi jotich, wadak gi ji mopogore opogore. Sikunde kuonde mwadhiye waromo gi ji mopogore opogore. Nyathi matin chande inyalo ga yudo ka nitie ng'at marocho ratiche mang'eny. Tiyudo ka sama ng'acha rocho ga ratiche chande, nitiere luoro moro moketo kuom nyathicha sama gimoro amora. Onge ng'at e piny kama nyalo gombo ni mondo ratiche otimre nade? Orochi. To kendo en gino makelo stress mang'eny kuom ng'at ma ratiche oroch chande. Gini nitiere kaka baadaye ibiro yudo ka nitie gik ma nyathini biro timo kata ma ng'atni biro timo ma biro nyiso ni ng'atni nigi tuo mar PTSD. Wabiro ng'iyo gi. Pok obedo dweche mang'eny nyaka ne floods moko timre oula cha sama unu nindo gotieno to uwinjo ka odu oting' gi pi ywau, aeto kichiewo kinyi tiyudo ka mamani owito ngimane. Iyudo ka life mari orochore nikech gima notimore ma very stressful overnight kata mano sama otimore no. Iyudo ka gicha obro kelo buok moro e dendi ma sa mineno ka koth chwe to nitie kaka iwinjo. Sa miwinjo ka iyudo ka koro mago gik manyalo expose ng'ato to PTSD. Mwanyalo ng'iyo mabiro kelo dala ahinya en tho. Tho mar ng'at mwahero nyalo miyo ng'ato bedo gi trauma kaluwore gi relationship maybe mane en godo gi ng'atni, kaluwore gi kaka ng'atni notimore nade, nowito ngimane. Nitiere jogo ma wahero kata mana wedewa be nyalo bedo kata nok en ng'at maning'eyo, lakini kineno kaka ng'ato nowito ngimane. Nyocha wan gi dhano mane wito ngimagi e street kae. Iyudo ka pichni moko iketo kacha cha ma obwongo ng'ato nie barabara. Inyalo penjri ni to ka gicha notimre ne kijana cha to ne nitie kijana moro bende bathe kanyo ero manochung' to winjo ka bunde cha okalo gi wiye donge. Ng'at modong' ko survive cha eting'e no senindo dhi donge. But ng'at manoneno ka gino timore chande nyalo bedo ni obro bedo gi buok moro kuome ma bang'e nyalo kelo tuo mwaluongo ni PTSD. Gima nyaka wang'i ni ok ochuno ni nyaka gigi timre ni in iwuon eka wawacho ni nyalo yudo tuoni. Onyalo bedo gimi neno kotimore nade ne ng'at machielo. Inyalo neno ng'ato ka rocho ratich ng'at machielo. Inyalo neno ng'ato ka kawo ngima ng'at machielo. Inyalo neno ka ng'ato kawo ngimane. Inyalo neno ka jali moro timore kumoro gi kaka ji ywak gino to gicha dong' e pachi kacha chande to koro ibedo ng'at ma oluor. In inyalo bedo nyathi e ot maneno violence mani kuom jonyuolni ariyo, kaka gigore, kaka gitimo kama. Jonyuol go nyalo bedo ni gino gibiro bedo gi PTSD, lakini nyathi ma witness kata maneno dhaw mane ot kanyo no nyalo bedo gi rochni mar paro mwaluongo ni PTSD. Koro gik manyalo miyo ng'ato develop PTSD ng'eny. To moro ma be wanyalo ng'iyo nikech be mane kuma ne concept mar PTSD ni nowuokie en jolwenjwa madhi oko madhi gore. Nchor jolwenjwa moko oko, jolweny ioro sama gidhi e battlefield kacha sama tata ji gore to gineno that environment. To mago e one of the populations mabedo affected saidi gi condition mar PTSD ni endi nikech gin gi directly gi experience ginene mag lweny kuma dhano thoe to gik moko timore magalagala, jomoko bedo abducted, titimo ne gik magalagala kuno. Abduction bende en gino. Abduction en mako ng'ato gi thuon. Inyalo bedo magi gik mawacho mang'eni sani ogandawa
they are very familiar with nikech gin gik matimore kata sama waneni gin gik moko nitie ma ji neno koro sama ng'ato maki gi thuon odhi oumo wiyi tirie mbi gi gari mikia kumidhi aye to kuchopo kumocha to tocha moro nitie mathin ibuogi itimo kama ibuogi gi bunde mago gik makelo PTSD. Aseneno nitiere example mo manyalo tiyo godo election moro manotimre mane dhano gore 207 chande gik mane dhano timo kata kaka nitimo dhano nitie jok mano witness gik mane timore nitie jok mano neno gik maricho mane timore kaka dhano ne kawo ngima jowetegi kamano mago gik makelo PTSD e ngima dhano koro gigi duto mag kaka iwacho ni ere gik manyalo kos kata manyalo keto PTSD koro magi gik ma ka in isekale tiwinjo ka koro ranyisi mwabro ng'iyo gi nitiere ibro nena ne ka ng'at ma iseneno kata ng'at midago kata ka en iwuon wanyalo wacho ni in gi PTSD. Daktari koro ing'e ni iseduoka penjo mana dwa penji ni ong'eny marom nade. Anyalo wacho ni ong'eny nikech waduto tintiere gik masekale samoro isewito ng'ato e yo mopogore samoro nitiere gik ma iseneno e ngimani ka idongo kata kaka ngimani mar ng'at mango manyiso ni en gima nitiere en gima oganda wa oseneno. Gima daher mana mondo mipimna ni wantiere kod kidienje mopogore mag PTSD kosede na PTSD kamano kapono ni wantiere kod kidienje ginyalo bedo kaka magi. Kidienje nyalo bedo ariyo to kapok wachopo kidienje nyaka aket gimoro kama ler iwacho ni idwa penja kaka ong'eny to kaka lure gi kaka wacho ineno ka en gima chal ni ji duto PTSD ok en gima ji duto ni godo PTSD en gima population man kode ok ng'eny sana kaka nikech nyaka wang'e tofauti mantie trauma wanyalo bedo ni waduto wase experience trauma en buok noero kaneno anyalo miyi ranyisi I don't know kam mano gimo yie na nyalo nyiso ranyisi mara mar trauma the first kata chieng' mokwongo mana neno bunde gi wang'a it was nen nikech weche mag siasa mana ne pod an nyathi matin koro nen weche mag yore mag siasa gi akia ni nen mar post election chara akia ni to madhena en ng'at mohero siasa sana koro ne en campaign akia ni agent kia ng'ang'o to kaluo weche mag siasa ok yot koro the first time manang'e ni macha ne en trauma en ni jogi agents mag ng'at man gi agent no ni lawogi gi the opposition koro wan dala nyithindo to wapo mana ka geche ochopo dala jogi ni gi opengni gi bunde ng'ato go dhot ing'eni pod nyathi matin koro sami dhi yawo dhot cha teno ka ng'at mokwongo mineno ge dhot kacha oting'o ang'owa oting'o bunde gino ka in ng'at ma nyathi matin nyaka obwogi but mano komino ni kaka obuoyo ka en gi PTSD manyiso ni PTSD mondo wach ni en PTSD nitiere symptoms ma bro ng'iyo ma bro keto pogruok kuom ng'atno ma en no experience trauma to kata mana stress bende kwang'iye koro in terms of kwang'iye kaka yor mar stress wayudo stress pile donge sate wayudo stress lakini ok wanyal wacho ni waduto wan gi depression nikech stress cha ema kosebet nitie kiwango mochope makoro wacho ni in gi depression mane kaka PTSD bende nitiere ranyisi mag PTSD mwabro ng'iyogo ema ibro chako understand ni enyewe asebedo gi trauma aseneno ajali daktari ene wamake amaka gi kanyo ka waduogo to wabro ng'iyo kidienjegi kati iseduokwa bende ni ng'ato nyalo bedo nosekale gik mang'eny kata gigo pogore mane wacho ka toko tuo tiende ni kwaduogo kidienje mar ariyo bende wabro nyoro ranyisi makineno tinyalo wacho ni nyaka bedie ni intiere gi jatuo kata in owuon intiere kod chandruok mar PTSD. Penj laktar kokalo Ramogi TV kawacho ni ngima en mwandu adwa ni bede thuolo mokalo odiechieng' ma kawuono ipenje laktar penjo duto te manyalo bedo godo kotenore kod chandruok mar PTSD. Kik idhi mabor nyakwara Ramogi Ajwang' kik isudi. I'm telling you guys, this new Showmax app is on some next level business. Oh, it's mad. I know, man. All Premier League games live. 308 games on my phone.
Good quality. Outstanding. And you can even adjust your data settings. Let's say you're somewhere where the network isn't so good or you're using data bundles. Bro, you can pause, rewind, and press play. So, bro, if you missed a game at the beginning, you can still watch it from the start as long as you tune into that game before it ends. 500 bob a month. How many beers are those? It depends with what you're drinking. Shika the new Showmax app today and get every Premier League game live on your phone for just 500 shillings a month. Shika Showmax, streaming for Africa. Ngozi yako ina glow. Nilijipaka mafuta leo asubuhi nikikam lakini skin yangu ishaparara and it looks so dull. Sis, see, it's the new Nice and Lovely Lemon Extract Body Lotion. Hiyo ndo secret yangu to a moisturized and bright skin. Usimix. New Nice and Lovely Lemon Lotion, enriched with vitamin C and sunflower seed oil for 48-hour nourishing glow and brighter skin. Try Nice and Lovely Lemon Lotion today. People come to me and they say they get discomfort when they have ice cream. Can you imagine that? Avoiding having cold ice cream. Sensodyne gives you long-lasting protections against sensitivity. And people come in and they're like, oh, it works. I can have ice cream and I'm not in any discomfort. I recommend Sensodyne because it works. It's brilliant. It's a thing of beauty. So easy to use. It's just so easy to find what you're looking for. You know what? I just love the download option. I always have something for my private jet. Is the quality good though? What about network issues? You just have to change the data settings and presto. How much is it again? Just 300 bob a month. Just 3 bubbles of champagne. That's more like 1 bubble. Shika the new Showmax app today for all your favorite local, international, and kids hit shows and movies from just 300 shillings a month. Shika Showmax, streaming for Africa. Isn't it just air in there? There's really no champagne in the bubble. Girl, you know what we mean. Miaka minne ya kujiandaa, miaka minne ya kujua ni nani mbabe wa kandanda bara Europa. Wakati umewadia na mwaka huu hapa ndipo mechi zote 51 zitatangazwa moja kwa moja kupitia vituo 13 vya redio. Ni nani atatuzwa taji la babe wa kandanda bara Europa? Ungana na watangazaji gwiji kutoka vituo vyote vya Royal Media Services tunapobainisha mbivu na mbichi kwenye kinyang'anyiro cha kombe la bara Europa Euro 2024 live moja kwa moja kutoka Ujerumani. Shikisha Mili na Euros with Shabiki.com. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 587. Yuo ye wich mang'ich mos. Kaitang ni mari ye wich makamago gin mayom yom. Kendo nyalo chote yo mayot. Wayo Masandhia ok nyal timo ono mora mora. To bende eno ok nyal wuoyo gi mama maher. Dawe param. Ingeni nyoro en no wachonwa ni. Eno wondowa. Eno ko wondwa. Inemi wondowa. Dok na remote no pio pio. Nani boti mango? Kati inwacha ngo kabo mi remote. Bet king'eyo no katuk kodi. Okatuk kodi remote makao. In ni remote no ka. Kaponi inibiro ketho chik mora mora kai. To inibiro yie. Machiegni kendo penj laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu ma en kidieny mar ariyo wadwa ni wang'e ni ranyisi ma samoro kineno tinyalo wacho ni ng'ani to kata doko ni osebede no okalo e chandruoge kata midhierni mang'eny mabuogo del to buogo paro to pok ochopo e tuo to kapono no ni neno ranyisi mage tinyalo wacho ni nyaka bedie ni koro osebedo kod tuo moluwo kacha ni PTSD. Daktari kanye ma wantiere to kapok wachopo kanyo ni wang'eyo kacha kidienje mopogore opogore mag PTSD. Kidienje anya wacho ni gin ariyo. Tie PTSD
to nitie mwaluongo ni complex PTSD. PTSD kod complex. Koro gima kelo pogruok e kuom kidienje ariyogi en ni sama wang'iyo gik manyalo kelo PTSD, sama wang'iyogi nitie moro wawach ni example kaka mar abuse kata mana rocho ratich ng'ato. Iyudo ka nyathi ma wawach ni kana en nyathi to nitie ng'at ma maybe nodak godo marocho ratiche to en gima nokotimore dichiel. En gima otimore dinuoya. Koro iyudo ka effect ma gino bro kelo kuom nyathicha sama koro develop PTSD chande opogore gi ng'at ma maybe en ratiche ne roch mana dichiel. Mar ariyo iyudo ka effect no samoro bedo ga mang'eny ka ng'at manorocho nyathino en ng'at ma nyathino ng'eyo. Wach kata ni kata en ng'at ma nyathino winjo ka gima en gi authority moro kuome. Wach ni en janyuolne kata en gimoro. Iyudo ka mano miyo ga nyathi nyalo yudo complex PTSD ma imiyo koro mopogre gi the classic, waluongo ni classic PTSD. To complex PTSD be en gi ranyisi moko modwa pogre gi ma classic. En gi ranyisi moko adek mwabro ng'iyo sama wabro chope complex kanyo. But yudo ka symptoms mage nitie moko mwamed adek kuom moko ang'wen mantie mag PTSD kande. Kanya madoni wadonja wang'ia ranyisi gi daktari ano kata symptoms kata ranyisi mag complex PTSD kata wabodonjo bende kidienje machielo daktari madaher mondo miyangi mul PTSD kuom nyithindo kod PTSD kuom joma dongo kapok wachopo e kidienje mamoko. Okay. PTSD kuom ka wang'iyo symptoms wang'iya mondo wakal kanyo kapok wadhi mbele. Complex PTSD ntiere sama wacho ni trouble regulating emotions manyiso ni gino affect emotions mag ng'ato. Onyalo biro kaka maybe borderline, ne wang'iyo borderline ma yudo ka ng'ato samoro mor, samoro onyiero mang'eny. Dakika matin to koro yudo ka regulating emotions mag ng'ato sama en gi complex PTSD chande. Yudo ka nyalo bedo ni ka PTSD manokel gi tho mar ng'ato tiyudo ka en sama ng'ato tho kar mondo obed kowinjo kosin tiyudo konyiero. Yudo ka gaga gima penjre tang'o ma ng'ani nyiero. Ng'ato tho kar mondo yuagi mano ng'ano nyalo bet gano battle trauma moro mano yudo because of loss mar ng'ato. Koro that trouble regulating emotions apani mag gik ma ji neno kata mane katimore. Yudo ka ng'ato nitie gimo motimre ne mararacha monego bed ni obet masad tiyudo ka emotion mogolo chande opogore gi gima timore. Mago gin ga ranyisi moko mane koro wang'iyo kaka trouble regulating emotions. Moro en social isolation. Awacho ni gin gi kidienje adek mopogore gi ng'at manigi classic PTSD kane godo. Koro aneno kondik kanyo ni detachment jotiyo gi wach mar isolation manyiso ni osiepe kata mana anyuola kata mana jogo mo interact go katich kacha iyudo ka ng'ani enochako isolate. Odwano bed kende, odwano tim gike kende, ok odwa interact gi society. To mano bende luwore ga gi PTSD mane ng'ato kale. Distorted sense of perception manyiso ni ng'ato ok jielewa. En ng'at ma obedo ma very hopeless. Oneno ka okonego be no dak. Oyudo ka oneno ni ok of any benefit to the society kaluwore gi kaka entiere. Koro mago gigo ma ng'at manigi complex PTSD nyalo kale mopogore ng'at manigi classic PTSD. To kakipenjo mondo kik samawa nini adani wang'i ranyisi mag PTSD nikech wach mo makami wacho ni waduto wasekale trauma manyiso ni waduto wan gi PTSD. But waduto kwan gi PTSD. PTSD symptom mokwongo waluonga ni intrusive thoughts gi dho ngere. Manyiso ni ka in ng'at mane oyudo ng'at mane gimoro marach otimre ni mano buogi. Intrusive thoughts biro e yo machalo kamae. Mokwongo inyalo ga bedo gi lek ma paroni kata makelo gima notimore cha. Samidhi nindo kidhi ni chako nindo kacha chande iyudo lek mabuogi mabiro ka gima ne ikale
kane en ratichi noroch kumoro kata ne in gi jaodi mane goyi seriously kata mane rocho ratichi kanyo, iyudo ka ileko lek modwa dhi kamano. Lek gi nyalo biro dieng diriyo. Nitie molunga ni nightmares, to nitie molunga ni terrors, night terrors. Nightmare en lek mileko mabuogi to kichung tiparo gi mileko. Night terrors en lek mileko mabuogi ma iyudo ka ng'ato nyalo gago koko e nindo kata wacho gik moko matek, wuoyo e nindo kata chikore olwar piny, lakini kipenje ni tapenji ang'o mobuogi mi nindo ga atina lek marach, lakini ok anyal paro gima timre nade, ok onyal paro, to chiew ka ochwer luya to adundo ne gwecho matek to chikore. Mano ng'at manyalo bedo ni ranyisi ni en gi PTSD, manyiso ni en gi paro mabiro masaka sama biro koparo gima notimore. Kane en ajali, iyudo ka ajali cha osiko paro kaka notimore nade, kaka notimore. Mano ranyisi makwongo. Moko waluonga ni flashbacks. Mae ok oninde, lakini en ng'at ma kaka en noero, iyudo ka pache biro flashback, manyiso oduoko ga pache e paro gino kaka notimore. Koro inyalo ga winjo kowache, to sama flashback ni obiro tiwido ka be oluor, ineno ka gima tetni, ka gima luoro moro make. Emomiyo ne wawacho ni en buok mar del. Iyudo ka en ng'at onyalo ga bedo no tetni kata luya moro chako chwerni, iyudo ka obet ng'at moluor. Mago intrusive thoughts, ok en thuolo. Mar ariyo, symptom mar ariyo, mago intrusive. Symptom mar ariyo en wacho ni avoidance. Manyiso ni wawach ni riembo mtoka, tidhi chope roundabout, to roundabout kanyo ero mtoka moro biro motimi nadi, ogweyi e kaka michungi roundabout no. Avoidance biro yo machalo kama sasa ma iwuok kidwa ni mondo iriemb kata mtoka e town kae, itemo avoid sana mondo kik idhi roundabout. Itemo avoid sana mondo kik itimri nadi. Kata ni riembo gari tichopo kumore junction moro mantie lights, iluongo ni traffic light donge, manini mara to omenyora kwar tichung'. Aeto kama ichung'e no, ng'ato biro motuomo mtokani, to samoro mtoka chande niting'o nyathie chien kacha cha, ma nyathi owito ngimane. Koro iyudo ka saa asaya miriembo ga gari, kichopo mineno traffic light tiwinjo ka dendi timre nadi, dendi. Koro itemo matek mondo kik iriemb gari kuma ntiere traffic light. Manyiso ni gino, to samoro biyudo ka sama ng'ato gombaka kata ka ne en ajali manokelo buok no e den mari, sasa miwinjo kuma ng'ato goe mbaka mar ajali, ok idwa bet kanyo. Itemo ka dendi buok, kendo idwa ni mondo iwuogi mondo kik iwinj mbaka no. Manyiso ni temo avoid feeling ma biro paro ni kaka masira manotimore no ero. Mar adek aneno kanyo kondik arousal. Koro arousal biro kamae. Kitabro tiyo mana gi example ma wachakogo. Traffic light. Ng'ato gweye traffic light. Sasa miyudo ka ichopo e traffic light no, tiyudo ka koro ibuok. Sasa michopo e traffic light, ineno ka gino oliel red, iwinjo kibuok. Nyalo bedo ni sama ne ng'ato repi, kata sama ne ng'ato ketho ratichi, nitie perfume moro manotimre nadi, manogoyo. Maybe perfume no nyalo bedo mar orange, arufu mar orange. Koro bedo ga ni saa asaya min winjo arufu mar orange. Inyalo bedo ni madho soda, to soda no en soda mar ang'owa. Ing'e ni onge kuma soda inyalo associate gi gima notimore chande. But nikech ntiere harufu moro maparo ni kaka gino notimore cha, iyudo ka dendi buok, kendo iwinjo kiluor sana sama gino timore, kendo itemo avoid kabisa mondo kik iwinj ga harufu mar ang'owa mar orange chande. Nyalo bedo ni gino notimore e mudho, manyiso ni bedo ng'at moluoro mudho. Minyalo yudo ka nyathi ntiere mano aseneno, nitiere jogo man yudo ka giluoro nindo kendgi. Oluor dhi nindo, ok onyal dhi nindo kende, nikech samo dhi nindo, to nitie jogo be mok nyal nindo maonge lights. Manyiso ni sasa modhi e kitanda nyako nind gi ler e kitanda kanyo. Manyiso ni nitie gima notimore
kama notimore gino notimore mudho to sasa mang'ano neno mudho to temoga associate mudho gi gima notimore cha koro ilo kamano ng'at mama kanyo wayude weche manyine yo machuoka kaito kwa duogo to abong'e ne gigo monego beni ng'ato timo ponono ni oseneno ranyisigi kaito bende nyakwara mugi ajuanga kidieny mogik ni dhi bedo mari waneno kacha chandruoge mopogore manyalo kelo buok to buogni onyalo bedo beda buok kamano kata onyalo bedo PTSD tuo ma wawuoyo dichieng' ma kawuono daktari nolerunwa pogruogi kik idhi mabor kik isudi. People come to me and they say they get discomfort when they have ice cream. Can you imagine that? Avoiding having cold ice cream. Sensodyne gives you long-lasting protections against sensitivity. And people come in and they're like, oh, it works. I can have ice cream and I'm not in any discomfort. I recommend Sensodyne because it works. It's brilliant. I'm telling you guys, this new Showmax app is on some next level business. Oh, it's mad. I know, man. All Premier League games live. 308 games on my phone. Good quality. Outstanding. And you can even adjust your data settings. Let's say you're somewhere where the network isn't so good or you're using data bundles. Bro, you can pause, rewind, and press play. So, bro, if you missed a game at the beginning, you can still watch it from the start as long as you tune into that game before it ends. 500 bob a month. How many beers are those? It depends with what you're drinking. Shika the new Showmax app today and get every Premier League game live on your phone for just 500 shillings a month. Shika Showmax, streaming for Africa. Oya sister. Ni aje? Kama nikuchapie, kama nikupe ujanja. Nipeleke na rada bro. Unaona ukitaka kudate mwanaume. Uko single wewe? Niko single mbaya. Nipeleke na rada. Angalia timu mtu ana support. Why? For example, mtu wa Manchester United. Usidate huo chali. Huo ni mtu wa past glory. Huo sasa nikukudishia kama hivi nilikuaga. Mimi town ilikuwa inanijua. Unapenda kutuingia brother. Kwenda toka hapa. Hadi ndado lipiga. Toka hapa. Dial *811*344# to get into a past glory. Somebody remarked that they'd rather be suffering from any other condition other than what she had seen on my face. We are loud, proud, and uncovered. And we are united by our skin colors. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Bende isebedo gi siso mar ng'eyo gigo matimore e alworani. Sama gari ofundo ji mang'eny, koyudo hinyruok to kata insurance temo hepo. Obed chenro mag sirkal, obed masira mayudo ji kar tich. In safety mari, ni kanyo. Nonro mamulo ratichi. Somo kende oken kamoro mibro wach ni ng'at mosomo ni dongere wacho ni ng'ani dhi succeed in life. Wuok tich ka wuok tich. Iro curriculum design uchinj. E chenro mar rameny piny, sa 1:30 otieno. Wan oganda luo nyaka wakoro waneni to be wanyalo bedo gi kembni. Nyise oganda jo Kenya gimonjo be ni giwinjo kuomi. Ka ikelo ni gi Lydia Okeyo. Nyakoro mgajo ng'atwak mar rameny piny. Chick by. Kaponi inibiro ketho chik mora mora kai, to inibiro yie. Those offices from tomorrow, this new budget which is starting tomorrow, they will not be part of our equation. Jatend piny Kenya William Ruto nyolieko ni kodek wito okwa pis minode kod mano mar minod jalup network mano obedo godo nyoro gi jofwambo.
Gen Z have clearly spoken on the urgent need for the state to arrest public theft. Many of their demands, in our view, do not require policy dialogue. Riwruoge ma ok mag piny owacho koro dwaro ni jatend piny Kenya William Ruto ket dwaro mar rawere mang'anyo e tim nikech en kod teko mar timo kamano. Bwana machumo sibiro gokinyi machoko pesa mag cho. Ng'ano ne gitong'o mane ginego. Ng'at achiel owito ngimane e lweny manokwako chiro ma Kibuye okinyi ma kawuono ka ilaro tend chirono kod pesa ma ichulo e choo. Machiegni kendo penj laktar kokalo Ramogi TV ka wacho ni ngima en mwandu. Chandruok mar PTSD en chandruok ma otenore kod gimoro mano setimore ne ng'ato mokelo ne buok ma bende koro ang' nonyiso ranyisi mopogore opogore. Kuom ranyisi onyalo bedo kod lek magalagala, onyalo bedo kod nightmares kata night terrors kaka ne daktari wacho cha. Sasa moneno gino kata moparo gino kata mowinjo gimoro manyalo paro ne gino to bedo kod buok ma onyalo kata ngimane ok nyal bedo maber. Daktari ka ne pok wadhi yweyo ne wang'iyo kata ranyisi mag PTSD kuom rawere kata kuom nyithindo. En nitiere pogruok kuom joma dongo kod mano mar nyithindo kachiel kod jogo maponi diere kata wadendo ni teens koso. Pogruok ok ng'eny sana kaluwore gi kata mana sama watimo screening kwang'iyo PTSD mag nyithindo kamano. But ibiro yudo ka nyathi gik ma kineno kuom nyathi to inyalo chich kaka janyuol. Nightmares kaka wasewacho gino endo nyathi ma lek magalagala nikech ok expect ni nyathi osekale gik ma nyalo miye obuogre sa ka sa enindo kamano iyudo ka to mae be o affect nyaka joma dongo. Iyudo ka nindo mar nyathino bende nyalo bedo matek kodhi e kitanda kata kikete kitanda mondo nindi to bet ok odwa nindo. Kidhi yudo kitanda kanyo yudo ko bete kitanda kata kotimo gimoro kata otimo gimopogre gi nindo. Koro yudo ka insomnia moro bedonje. Gino bende nikech nyithindo gin jok madhi sikul. To iyudo ka skul kacha chande be concentration mare iyudo ka nigi shida. Manyiso ni kata mana performance mare mar skul cha nyalo yudo kodok piny. Japuonj wuon nyalo ganyisi ni nyathini en osika siko kuyo kata penjo kodwoke. Iyudo ka en very absent minded ma gima kata wa discuss e class ka choko timre nadi assignment komiye odwoko book ka en blank. Moro be nyalo bedo ka omiye assignment to onyise probably draw a cat to yudo ko goro gik moko magalagala. Nyalo bedo ogoro pi moro kumoro to ochuo nitie gik ma inyalo ga nyiso janyuol. Inyalo ga kineno nyathi gi symptoms mawacho gi ti suspect ni en gi PTSD inyalo ga mie art. Magi one of the ways mabe wanyalo fwenyo kata wan kaka therapist watiyo gi yore gi waluonga ni art therapy. Inyiso nyathini ni gorane gima kama gorane baba, gorane mama, gorane anko, gorane ng'at makama. Nyathi ma mostly ko undergo abuse ibiro yudo ka maybe owacho ni abuse no wuok kuom nyathi achiel kuom nyithindgi kata wuok kuom ng'at moro e skul kacha chande. Ibiro neno ko goro gimoro ma mako attention mari. Onyalo goro deskmate ne kata kogore gi pala moro ka gima dwa chwoye kata ng'oti nyaki par ni to ang'o momiyo ogore kama o communicate ang'o. Koro nitie nikech nyithindo samoro gi ng'eny gi samoro gi communicate through art. To mago to mana maybe therapeutic techniques mabe watiyo godo kata mana e clinic kacha sami kele to wadwa ng'eyo ni nyathini nigi shida mage mwatiyo go mondo watel. But in kaka janyuol kiseneno symptoms mwawacho kuom nyithindo moko neno koket ka o kata skul kama nyithindo tuge cha iyudo ka eno ko tug gang'owa ena kende o isolate bet kende nikech awacho kata isolation cha bende otimo nyaka jok madongo. But nyathi en ng'at mi in kaka janyuol igeno ni kodhi e skul kacha chande achiel kuom gima tero ga nyithinde skul en ga tugo. To koro en kata tugo no kotimre nade ok otug gi jowetene. Iyudo ka mago nyalo nyiso gin ranyisi manyalo nyisi ni nyathini onyalo bedo ni nitie trauma moro machande kata gimoro motimore e ngimane momiyo ok concentrate class obet kende. Ang'o momiyo ok onindi, ang'o momiyo obwogre gotieno. Gigi adier kineno gi okine adek kata ng'wen kuom nyathini ten nyathi achiel nyaka pachi chak mako ni nyathini nitie shida manyalo timore nade manyalo bedo nitiere go.
En penj laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu. Inyalo tudori kodwa, nembni wanitiere screen mari. Ka intiere kod penjo moro amora madiher mondo mi ipenja Dr. Levi to inyalo penjo. Hello Frank, machiegni? Hello. Mwinzi. Machiegni? Hello. Machiegni wawinji? Ana gina tema. Na kwayo ni producer na ukauna penjo no mondo mi wachwal ne daktari mondo mi daktari oduoki penjo tema inyalo bedo godo kotene kod dangni mag paro. En ang'o minyalo timo, bende nitiere konyruok magi te yudore mane penj laktar odiechieng' ma kawuono. Daktari kwaseng'iyo ranyisi mi neno ni nyathini en nyathi madier, en ang'o mosebedo kotimore ne anya kaka weche mag rocho ratiro go otimore. En achiel yo minyalo ng'eyo godo kotene kod gik mondiko kata gik mogoro. Yena kaw simu. Hello penj laktar. An mi ben kawuok Dandora. Machiegni? Awacho ni an sebedo gi nyathi machalo kamano. To nochako chanda kene class 5. Nochake kene class 5? Class 5, to ok nang'e ni gimane machande. Koro gino dhi kode ka en ga sodal, jirende mang'isa ni nyathini chal ka gima en gi sida. Koro ka penje, gima chande to ng'isa ni onge gima chande. Koro dhi kode nyaka class 8. Ka en nyathi ma en ga lonely, nikech nadhiga tich mostly. Koro an single mom. Koro nadhiga tich mostly. Koro ji ng'isa ni nyathini en ga dala. Koro ka no class 8, edo komadho nyasore. Koro ka penjo ni donjo nyasore ndalo mane, to ng'isa ni gino eka nochako. Koro ka napenjo osiepne moro, to ng'isa ni Vin nong'ise ni nochako madho nyasore class 6. Mabedo gi buok. Koro gino nochanda mabedo kendo mager. Atemo ji chini madere nyaka chif ni mondo chwade. Ng'isa ni ong'e ni ok adware. Yani nowuok malit mong'isa ni en onyalo kata mana akanyo modhi onyalo akanyo modhi tim gima rach ne en. Koro gino osebedo ka chanda ma kata nyoro nobiro kae komadho nyasore momadho nyaka kong'o. Ting'e ni koro ka en gi 17 years. Koro akira nyatimo nade. Ok odwara kabisa. Koro gima atimone malit ting'e na kia. Otamore ng'isa ga. Kik ing'ad simu, daktari nyalo dwaro penji gimoro achiel ariyo adek kapok omiyi duoko. Daktari itiere kod abro duoko onge penjo mabro penje but abro nyise mokwongo ni wan kaka jonyuol samoro wakawo ga makosa mar nyithindo, gigo ma nyalo bedo ni ne watimo kata nok watimo. Daktari nyalo make maka kanyo mondo mi akaw simu machielo kaito waduogo kanyo nikech adwa ni mondo atimo go picha gi mamiyo ni kale gi lakseche gi nyathini bende pod tin. Hello penj laktar? Hello? Yes. Machiegni? Iluongo Edward ago chukuku kusingo. Machiegni Edward. Ina namba adwa ni mondo apenje laktar. Tiri kaka simbeno gwarore kwa winj Bernard maber ahinya. Owacho ni Dora. Yes, katere Dandora. Kaka wacho chande, mokwongo oblem opani ene mantie gima manotimo momiyo nikech wacho nyathini ok dware. Mar ariyo, PTSD en mana achiel kuom tuochego kata mana mag dangni mag paro mathoth. To iyudo ka nyathini nyalo bedo no ken kata gi PTSD but nitiere condition moro ma en godo moko mino ni nowuok kuom miyo ni kata ni miyo ne manotimo. Koro in such cases gimwa encourage ga jonyuol en ni kel nyathi e clinic mondo watim watim nonro marwa mondo wang'e ni shida ni behavior ni yena ka usimbo tieno kaito koro mane simbo mugika. Otieno penj laktar. Hello. Machiegni? Daktari. An gi nyathi moro mamiyo homework. To ok concentrate gi homework ne. En nyathi mang'eyo kabisa. Koro kong'e nang'o manyalo konyo go mondo mi obed active. En nyathi marom nade Otieno? En jahigni 7 sani. En grade 1. Nyathini apart from ni ok concentrate gi homework, en shida mane kendo minene godo ma en gi skul kacha mopogre no kodwa timo homework?
Sasa modhi sikul to en active to kobiro ot to ken active mare tin sana e puonj. To skul to ka entie be jopuonj bende nigi complain no ko concentrate e skul. Jopuonj to onge complain, but sasa ma wan kode ot. To kane ka en active ahinya to amba ero ga mondo mi seche moko tu kode mondo ang'e ni to weakness mare ni kanye. Koro kang'e ni shida mane minyalo konyago, inyalo konya nade mondo obed active ma kipuonje to nyalo winjo puonj maber. Performance mare chal nadi? Performance mare chal nadi? Performance mare to ok rach ahinya. Okay. Ok rach ahinya kabisa, but class ka wan kode ot wach mar puonj ok odwa winjo kata omwa kichune ga chuna. Aya, sawa. Ng'ad simu mondo abiro duoki imed winjo chenro. Daktari kapok iduoke adwa ni wadog Dandora, wadog ir Nora. Kaeto wabong'i ane line ma bende nyalo bedo ni thin mokalo e kind laziness kata bedo reluctant kod bedo kod PTSD. Chandruok ma wanyalo wacho ni thothne jomoko nyalo bedo godo. Wachak gi Nora. Koro gima biro wacho ne Nora ni tuoche machando nyithindo ng'eny. To komino nikech nyathine nochako madho nyasore ka en e klas 6 ni koro nyiso ni en gi PTSD, lakini nyaka be wang'e ni mano parona ni complication moro ma bende PTSD jabiro godo en ni jok mani kode ng'eny gi temo tiyo gi yedhe mamero jigi atamalo margi ni malo, nikech sama owinjo ka symptoms ma wacho ka sama ni kode kata onyalo temo ni mondo othiedhgi kotiyo kod ok odwa paro gi ok odwa winjo gi, koro yudo ko nyalo tiyo gi yedhe mamero jigo mondo timre nadi mondo pache, but okel nyathino mondo watim assessment. Nyathino nyalo bedo gi an array of waluongo ni mental disturbances manyalo bedo. Onyalo bedo yes ni abuse ne nitiere, nyalo bedo ni nitie gimomiyo nyathino behave kako behave no kendo ok dware. Owacho ni en single mom, koro mano be aspect ma be nyaka watimre nadi wa consider. Nyalo bedo ni nitie wach mano nyis nyathini maybe gi wedene moko mamiyo nyathino timre nadi. To mago gik mwang'iyo to waloso gi nyithindo. Ka en tuo tithiedhe, ka en gino madwaro ni mondo watim counseling to watim ang'owa counseling to shida cha dhi timre nadi, but kiko make conclusion ka en ot ni nyathina nigi PTSD. Kwa dhi kuom simu mogik mwacho ni nyathine ok otim gik monego bed otimo homework yote makamago. Nyathini en onge shida mar somo, apenje ni to nikech school en active school, a performance ne ber jopuonj ok nini, koro kata kitemo ng'iyo ADHD be yudo ka from what gimo kaluwore gi information momiyo wacha to mae temo ga nyiso jonyuol pile pile ni ka in gi shida gi nyathi kiki make conclusion, nikech nyithindo gi samoro wega ni gine wan gin gi shida to be shida gi tin wan gi shida moko wan gi chandruok. Koro ka in kineno ka in gi shida gi nyathini kel nyathino mondo watim nadi, wawuo gi nyathino wane kuma shida nitie. My is true story. Wanyaga weyo ni nyathini gi shida, but iyudo ka gik ma nyathi timo gin gik ma ikelo gi janyuol. Daktari thuolo emomaya wang'a. Weche mang'eny ok wawacho man nagombo ni mondo mi wawachi, kata kamano gimaber nitiere matiere kod yore mag tudruok manyasani. Kapo nono ni wanyalo golo twagni e studio ka inyalo miyowa namba ni mondo mi jonyuol mamoro ne gombo mondo mi otudre kodi nyalo yudi e yo mayot. 07 5 8 8 1 0 2 3 2 07 588 10232. Wan gi inpatient facility mwathiedhe jogo manigi shida mopogore opogore mag tuoche mag dangni mag paro to kod addictions mopogore opogore mag kong'o, mag nyasore. Ka in gi ng'at ma nigi addiction ma otame weyo kata mo struggle godo, kata ng'at manigi mental health issue mora mora, bipolar, schizophrenia, waseng'iyo gi kae gonwa simu e namba mawacho 07 5 8 8 1 0 2 3 2. Erokamano ahinya Ruth. Dr. Levi aduoko ni erokamano makende. Ang'e ni dich to ni do thuolo mondo wagomba aka e chenro makawuono. Erokamano makende. Ok wakawe yoro yem wa appreciate waduoko erokamano makende. Erokamano. Ne in jahera mar chenro ni in benda medo go ni erokamano nikech ikawo thuolo mondo mine chenro ni wayud kaka wanyalo bedo kod ngima makare. Kawuono wang'iyo PTSD, kinyo wabong'e ang'o. Tiende ni yore mopogore opogore mag ngima nyalo rochore kapo nono kwa tang'. Emomiyo aduoko ni erokamano kaka jahera mar chenro ni. Wiok nyalo wil kod director na Lindsay. Erokamano ahinya producer na Papecho Okoth, jogo picha mawa kama oting'o bend gi ni erokamano mang'eny. Ani luonga ni Ruth Otieno, oriti masani kik wiwil ni ngima. Oriti masani.